mar ohala. Gima duong' madhi timore ka en ni welo biro pacho ka malach, otende man pacho ka dhi pong', magawa ma pacho ka pesa donjo pacho ka mano madonjo e boma ma Nairobi. Nikech ing'eyo ni kama jotend pinje maromo chiegni 23 obetie en kama lich, nikech security kende gibiro gi welo mopogore opogore, nyaka UN Secretary General Antonio Guterres bende biro pacho ka koro aparo ni gima duong' ma Kenya nyalo yudie gini ma kiweyo pinje mamoko mag Afrika maneno gi an en mana wach mar jolimbe mabiro pacho ka mabiro ka to bende gibiro mana gone dendgi mos mana kaka iwinjo a compare gini gi weche mag devolution conference ma ibiro somie speeches mang'eny. Kose som speeches mang'eny, Victor ase attend rombe machalo gi mae na kinde moro na attend Pan African Youth Conference. Wang'eyo kaka structures mag gigi timore. To king'iyo bende kama temo wacho ni welo ema biro winjo maber, to welo mabiro nyaka gi maka. Nikech ing'iyo ni nitiere weche mamoko mabende ne wagoyo, nitiere kata mana mwandu moko mathoth mancha jopiny penjo ni to bende jo sirikal biro temo mondo mi okuo mondo jopiny gi welo mabiro gi otemne kaka konyore. Nikech Victor ing'iyo ni kama oche birie ntiere welo makonyo gi budho. Mano en kit piny mano biro chon. Koro mae mobiro ng'en to kaka welo madhi konyo oche budho gi oriti gin gik matimore. To kawuokie mano Victor, kakora birie chuny wach, aparo ni ber mondo mi waler ne japiny ni to wach mar climate change ni to en ang'o. Nikech en samoro gima osebet mana ka wachore e ute mag fwambo gi isoma weche mag climate change, weche mag global warming, ang'o matimore e gini. Gima duong' matimore ka momiyo awacho ni onge gima liche madhi wuokie romoni Victor en ma kaka weche mag climate change gitimore ni nitiere weche mag modhi ma waluongo ni oil. Wan gi weche mag coal kata maka ma iwang'o e thuolo malach kata okenge mamalo, kaeto gi gas ma bedo produced. Mokwongo en coal, to king'iyo pinje ma produce coal gi mang'eny ahinya gin pinje ma owacho ni industrialized, gin pinje mosego okang' e weche mag industrialization. Kaeto gin bende gin pinje machiwo mawang'o weche mag mafuta gi malach. Koro mafuta ni gi coal ni kasa ma mafuta ni no kata mana geche kata mana kaka eje wache kasa ma geche tiyo gi moni to ineno iro mawuok cha. Iro ni kowuok sama weche mag coal gi bende owang', to iro ni e kor lwasi ka oloso gimoro machalo onget moro. Koro onged ni chalo kama. Kasa ni king'iyo kiwuok kata mana gi jogorot kata mana iwuok Westlands kuom ranyisi, ting'iyo boma ma Nairobi tibiro no ka ok inyal neno ute maboyo gi makinde machon ni neno ga kia mabor. Pinje machalo kaka pinje mag India kata pinje machalo kaka US bende iro ka kor lwasi gi olil, tiende ni iro moro dhi obet malo ka koro iro mabet malo ni ywayo liet mar chieng'. Koro ko ywayo liet mar chieng' kit iro no ywayo liet mar chieng' mapiyo. Koro liet mar chieng' ni samo ywaye to koro keto piny mangima bedo maliet. Bedo mar piny mangima bedo maliet ni ema koro loko kor lwasi. Koro wang'iyo ni to pinje ma wang'o coal gi mang'eny kata machiwo gas gi mang'eny ma gi weche mag science giluongo ni CO2 kata gi dhok machielo greenhouse emitters gi gin pinje mage. Pinje madongo machiwo gigi otelnegi, king'iyo research machiegni wacho piny mar China telonegi. Iluwe gi piny mar Amerika, pinje mag Germany nika, pinje mag Japan nika, pinje mag Japan ni kanyo, gi pinje madongo dongo gite. Pinje matek gite. Gine pinje machiwo magolo greenhouse gas ni mathoth moloyo. Mak mana ni kama gigole greenhouse gas mathoth ni, effect mag gigi kata hinyruok mag gigi inyo pinje modhier moloyo gi mathoth gi ntiere piny Afrika. To penjruok momine na nyisi ni gini ene na mbaka mabiro chalo gi mbekni mamoko mosego. King'iyo pinje madongo gi onge jatendgi kata chiel mabiro Nairobi ka. Gin gichiwo omenda mondo mi jotend pinje Afrika ema biro Nairobi biro go mbaka. Giga mokalo ne wan gi COP27 ma bende ne walosie ka ahinya. Achiel kuom resolutions mano wuokie
e COP27 nen weche mag loss and damage fund. Agulu mane ichiwo mane giwinjore ni koro idhi chiwie malach weche mag loss and damage gi biro kama ne pinje ma responsible e chiwo gas mar greenhouse cha yamo muya marach cha pinje go koro olosa agulu moro ma gidhi konyo godo pinje modhier kaka piny Kenya kaka pinje mayudore e Afrika ka matieni giyie ni gas ka to gichiwo mang'eny lakini koro gidwaro ni effect gi nekech gin gi lony ma samoro gas ka ok affect pinje gi koro ne giwinjore ni gidhi chiwo omenda moro kinyaka sani kata mana framework mar chiwo omenda no ne ok owinjruoki mara ni World Bank biro chiwe mara ni kiani dhi onge framework agreement to gi kwano omenda ne gichiwa ne gisingo kaka idhi chiwo koro kamacha ne gisingo kane ji ni Cairo Egypt sani wan gima e mbaka migoeni onge gima paro ni diwuoki kata chiel nekech kata king'iyo kata kaka riwruoge ma ok mag piny owacho ma bende king'iyo bok ma kawuono to temo complain ni kata mana accreditation matimore e boma ma Nairobi sani me riwruoge ma ok mag piny owacho matemo sundo piny owacho gi ahinya ntiere kaka ne ntiere digni moro kata deko moro mosetimore koro king'iyo Victor e pinje Afrika gi te pinje chigni 54 gi greenhouse gas ma pinje Afrika chiwo en atamalo 4 kende to king'iyo gima kelo climate global warming ni atamalo mathoth ma en 75 wuok kuom gik ma wawacho ka wang'o kol wuok kuom mafuta ma iwinjo nyaka iro mar ndege mi iwinjo Senior J wacho ka pinje matimo gigi gin pinje madongo ka ging'iyo pinje Afrika gi gangoch tiang' makata ang pinje gi wuogi te pinje ka pinje momeyo to gin pinje madongo ma gin koro gichung' mana gi chien girito jo Afrika ka odhi orom kae to gibiro kero resolution margi kaka pile aparo ni kopogore gi wuoya gi twak gi resolutions mitimo kinde ka kinde kata doko ni mae okang' mokwongo ma twak makamae biri e Kenya lakini pinje ka wenge gi tek nikech nyaka gin giwegi gitamore winjore making'iyo ywaruok mantiere kind Amerika kind China kind European countries gi pinje mantiere pinje mag Asia pinje mag India gini kaka ginyalo duoko wach mara greenhouse gas emission nikech Victor katieko ibiro yudo ka wan e piny Afrika ka ok wachiw pinje Afrika golo mana atamalo 4 ma wachocha mak mana ni hinyruok mwabedo godo to lach nikech sama global warming ni timore koro en liet ma medore e piny mangima lakini jok magolo liet ni to gin joka nikech industries maggi kembe maggi madongo ka koro hinyowa sama gin hinyowa ema koro iro ka oro ma jai wuoyecha koro medore nekech wan king'iyo gik matimore e Afrika ka samoro gin weche madhi deforestation ng'ado yiende gi gik mamoko lakini mae en atamalo matino aparo ni okang' pod nyaka tim ma nyaka chop kama pinje man gi teko malach ka mabedo tenge ka ng'iyo pinje Afrika kaka timore ka nyaka bedi okang' minyalo chun gi mondo gi take responsibility mak mana ni penjo nani to en ng'at mane mabiro chuno gi to tok gi osebedo matek kuom higni 30 ma gin gichiwo manomenda ma pinje ma jotend pinje Afrika biro romo ma gimbe ging'eyo ni jogo roma lakini kuma gidhiye gi resolutions godo to onge wabiro dhi e COP28 machiegni Dubai kendo wachako